Obila mokare okinyi makawuono ne jowito ngimagi lweny ma ne okel kod gwenyruok mane owuok kindgi ka obila moro manie lemo man piny ne ochielo jatende gi magina ma onego tesendo obila mang'ia police post e county ma Siaya. Kar saa 12 mar okinyi makawuono Constable Martin Mwendwa ne ochielo gi magina jatende Corporal Chesise ma ema jatelo ma ochung'ne tesendo obila mang'ia police post kunoendo miwacho ni ne ochielo agoge kod bedene gi magina ma otho mana kanyo gi kanyo. Magina oyang kod jatend obila ma sub county ma Gimiala Charles Wafula mane wacho ni Mwendwa ne ochiwo gokinyi kaito kawo bunde mare mar G3 kaito owuotho kacha kochimo jatende noendo mane odhi omonjo kaito chwado gi magina ma onego. We received information from one of the officers who was around, but he resides outside the post, whereby he had some gunshots emanating from the police post, forcing him to go and inquire. As a result of that, he came around and noticed that one of the officers had run Pasak and was shooting aimlessly. So he was forced to inform the OCS, who came with the reinforcement to contain the situation. But unfortunately, the officer was a bit resistant, forcing our officers also now to deal with him. On the process of trying to manage him, they subdue him. This officer had run Pasak and he shot the corporal before he escaped. Iwacho ni obila noendo bang' chwado gi magina ma onego jatende to koro ne owuok gi ng'wech kochimo yo skunda nyiri mang'ia girls mondo mine oringo lal ema ne jowetege ochweyo lawe ma bende ochwade gi magina ma ochweyo chudhe en bende. Ne ler mathoth malure kod mage obro medo kelo ni kaka gimedo choponwa e mesa moro mar fwambo kod keyo. Kokamano ler machielo mar wach mwayudo en ni ringre obila ariyo goendo koro otere kar kano ringre jomotho ma kar thieth ma Siaya County Referral Hospital ma idhi timnegi e bero e seche ma bende nono bende dhi e nyime ka lure kod wacha tim magalagala mane otimore noendo.